Winjie kuom jo ohala mag mitumba e kaunti ma Homa Bay Nyakwar Mgajwang' eka bang'e waduogo e studio kae. Gi nyinga iluonga ni Jack Nyambega, an ja ohala e Homa Bay, e boma mar Homa Bay town ka. Kendo auso lewni mag mtumba. Ohala ni nachake 2007. Aseuse higni mang'eny kendo en ohala maber. To mwanduwagi ng'enyne waomo gi bales gi ng'enygi waomo Nairobi, moko waomo Kisii, moko waomo Kisumu. Kendo mondo mi ohand mtumba ni itime maber, nyaka ikel gik mokikore okikore. Ok inyal uso gimoro achiel, ok inyal chomo ni an adwa mana uso shati kata adwa mana uso t-shirt. Nyaka ikikgi, nyaka ikel sati, tikelo longe, tikelo tracks, tikelo jackets. Mano eka inyalo yudo gimoro. To kichomori achiel tinyalo a nono nikech gima samoro ikelo ni ng'ato dwaro machielo. Koro ohala mar mtumba ni gima nachake en gohala. Adier makende ni ohala mar mtumba ni gohala nikech inyalo yudo ka gima iwaro gi siling 200 inyalo use siling 400. Inyalo goyo double, samoro be inyalo goye triple, luwore gi ng'ama iusone. Kendo ohala mar mtumba en ohala ma onge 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 gimoro ni iketo ni bei iketo iketo bei ma ni mano e beche. En iuso ne ng'ato kaluwore gi kaka inene. Koro ka customer obiro ting'iye ni to en to onyalo golo ma koro igone bei kamano. Then ohala mar mtumba bende luwore gi season. Kaka sani nyithindo loro, wan gadier ni wadhi loso ohala maber. Though sani to odok piny, ohala odok piny kabisa kaluwore gi ni wero ni malo. Wero mar gik moko sani oidho. Bel mane wawaro gi siling 8,000 sani en 12,000, moko odhi nyaka siling 16,000. And king'iyo kata kidwa waro gima chalo t-shirt sani en siling 18,000, chon ne wakawo gi 9,000. Kichako iduogo gima chalo sport t-shirts, chon ne wawaro sport t-shirts gi siling 12,000, en ema sani odhi nyaka siling 24,000. Koro gik moko wero gi oidho, chunowa ni wabe koro nyaka waus matek. To ohala mar mtumba ni ober, nyaka nachake asetimo kode so many things. Asegedo kode, aseyawo kode ohelni mamoko be mopogore gi matimo sani, kendo asepuonjo kode nyithindo. Koro en ohala maber. Challenges mane iye en ni olal, samoro nitiere ma be lal kaka ndalo mane mar corona cha. Ndalo mane tung wuok mar corona cha, ne chuno ni law nogoye marufuku ni koro mtumba ok donj e Kenya ka. Chunowa ni ne wadhi manyo mana law Tanzania kuma ne Magufuli ok okete vikwazo mar corona. Koro iyudo ka transport ne ng'eny, polise be lawowa kor yo mondo mi chop gi lawi no e Kenya ka was not easy. But ne pod wavumilia ma watime. Pompo ne amor gi budget manosom nikech naneno ka ok omed osuru ne mtumba. Wakwayo ni kik gimed osuru ne mtumba nikech en ema ondiko ji mang'eny kopogore gi boda boda. Sekta ma koro ondiko ji mang'eny en ohala mar mtumba ni. Kendo en ema koro en e sekta ma ondiko youths mang'eny nikech jowa te madhi skul ok nyal ndiki. To ng'eny gi waneno kaka oduogo to koro gidonjo e ohala mar mtumba ni. Koro akwayo ni gima government kik tim en ni kik gimed osuru ne ohala mar mtumba. Kama challenge bede en mana sama mtumba olal. Nikech iyudo ka en gi season, wan gi season mar winter, wan gi summer. Koro iyudo ni sama pinje ma oko kucho season kaka winter, summer nitie, tiyudo ka lepe mtumba seche moko thoth gi onge. Mano kende challenge mantiere. Ohala ni an adhi nyaka kode e college. To an gi gik moko be mang'eny masetimo kode manyalo kwano minyalo ne. Ng'iyo law duka sani gi mtumba, iyudo ka ji mang'eny odhi e law mtumba nikech iyudo customer biro to nyisi ni nyocha adhi anyiewo law Korea kata adhi anyiewo law e duka to achako ayudo kode ng'ama chielo ka ni kode, achako aromo go kendo gi ng'ato. To kobiro e mtumba to oyudo ka en achiel no kende ma kaka oyude no to ok ochak oyude kendo. Iyudo korwake. Koro at least oketo ji mang'eny tinde thuolo miyo ka en gi konyiewo mtumba to kendo giwacho ni mtumba ne law mabudho nikech mtumba no ok fade to ma duka no kidhi iling' aling'a e pi kama to chako fade. Koro miyo sani mtumba nigi value kendo nigi ndhadhu moloyo law machielo mag duka. Ng'ama gombo donjo e ohala mar mtumba nanyalo advise ni mondo mi odonj e ohala no nikech en gima ber. En gima ber, obiro yudo pesane moro matis to kano to onyalo timo go gire moro. En aena gima ber kabisa. Koro an dakwa ni mondo mi ng'ato ang'ata magombo chake obi abiya to mondo mi ochake, but kapok ochake to kuong omany ng'ama osetime mondo mi onyise kaka itime nikech en ohala be ma kidhi donje kapok nitimo to To ok ibi ng'eyo kaka itime nikech inyalo wuo ng'ato nyalo wuondi ni bale en grade 1 to samoro en grade 2, kidhi tiyudo kikelo mana yugi, ok ikelo gima ber. To kibede tie ng'ama osetime to obiro konyi, obiro nyisi ni ma gi ma gi ma ber, to kata kiware tinyalo use kama mondo iyude pesani moro silingi 100 kata 200 moro e wiye.